mar miyo jatend piny Kenya William Ruto thuolo mar mondo mi otine jo Kenya kaka osebedo ka okwayo jo Kenya mar mondo mi omiye thuolo oti mar mondo mi bang'e wabo bedo kwaneno lemo mag moko kuom gigo mosebedo ka osingo ne jopiny. Ato kayie gi wachno. Ruto dhi dala. Gimomiyo wacho ni Ruto kosedhi to ng'ama donjo kosedhi bang'a kodetiego tamne mokwongo. Kwasomo muma maler mowacho ni ruoth Nyasaye mamiyo jitelo. Ponono ni Ruto dhi dala, Nyasaye ok nya weyowa kaka wan ni, ok odhi weyowa ka nyithind kiye. We'll still get another leader who will take Kenya. Okay, owadwa ni nowacho ni in the history of Kenya onge president mora mora mosebedo for one term. Okwadagi, man according to the history. Right now we are in a new generation. We are in a Gen Z generation. We are in a generation where Kibaki gave us the best gift ever that no one has ever given us as Gen Zs, the gift of education. Mane momiyo wan kae. Kaluwore gi wach mawacho no, ponono ni his first term ends. In 2027 it goes home. God will give us another leader to lead Kenya, to take us far. Where Ruto has really failed as a president, and this is where I bring comparison. To leader makamano nyalo bedo ni rawere mag Gen Z sani dwaro jatelo kaka mane to bende rawere mag Gen Z oseikore ahinya nyato mar donjo makare paw siasa masani. Maka makelo nini. Gima kora wacho niya nyaka Ruto nyaka bedni ong'eni odil gi jomosomo. Odil gi jomong'e gima wacho. Mana achiel. Namba 2, Ruto, as much as otimo what we call public relations, ameshindwa kumanage expectation for the young people. That is where he has really failed. Another thing, when he was new into the power, he really gave media chances, a lot of it. He was so much on media and promising, which he did not keep. And because Ruto is very eloquent, and all of us in this room can agree, his eloquency has also affected him, because whatever he say we always capture and remind him when that time comes. And he's one person who does not want to be held responsible because of his words. Is not truthful. Gik moko iwacho ni kanong'iso ng'ato. I'll give you a good example. Chieng' mane Ruto launch their campaign policy, I think it was in Kasarani or Indo Arena. Nowacho ni miyo mora mora mabonyuol ibo mi diaper for free. Donge bunya paro wachno. Dong nowacho nitiere ng'ata moseyudo diaper nyaka Ruto ne donje power. Onge. Aya, gik mora mora manowacho ni kia mama mboga jo boda boda jogi te o feel betrayed. Kendo kaluwore gi wach betrayal emomiyo koro wan kae. And the hatred our president experiencing right now amejiletea mwenyewe nikech ng'ama odagi winjo jopiny kendo owuoyo mang'eny. An mae gima nyawacho, gima nokonyo Uhuru kane ene power. Uhuru nokothor wuoya. Ini winjo mana na Uhuru ni thika yaw gimoro, lakini en ibonene sami kunye gi sami yawe, kata gidire kapoko tieke ibonene ka ine ichiro. Gima watemo wacho niya, mondi lead ji, nikech neno jogi, magi student leaders, for you to manage expectation of the people you are leading, first of all, you're going to limit your words, you're going to know what to say, and you know the people to say to, and when you are asked for, Joyce Aniki ni walk ot gokinyi tinyiso owadu moro kata nyaminu moro matin niya, ni baba na kaduogo takelo ni sweet. I will inform you that samora mora mangi ya kati dokot. To the first thing kidonje ot, to wadu dhi penjini to nyamera, sweet me wacho chani kanye. That is the exact thing Kenyans are asking our president. Whatever you said is what we want. So, because you've not fulfilled whatever you said, then just go back home because you have a faithful God who will never leave us or forsake us. Rex, in korka kori.